kaunti ma Homa Bay kamo kuom riwruoge ma ok mag piny owacho. Masiro sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay komakre gi migawo mar thieth e kaunti no medo jiwo lweny mar kedo gi tuoche manosejwang' ka iparo ni ne giserumo. Ma en yor neno ni tuoche ma kamago kokelo hinyruok ne jopiny. Chenro ma kamano gichake kar chung' od bura ma Suba North kaka jafwambo marwa Halia Beach leronwa. Mopogore mok mag piny owacho ma osebedo ka siro sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay osebedo ka bago chenro machiwo thieth nono maonge chudo ne jopiny e kor gwenge. Chenro ma gisebedo ka gidhigo nyime ka gimakore kod migawo mar thieth e kaunti ni gidwaro mar kedo kod tuoche mane osejwang' ka iparo ni ne giserumo kod mago mathoro pondo kuom dhano. E kar chung' bura ma Suba North jolony e weche mag thieth yango ni tuoche mane osejwang' kiparo ni ne giserumo ma bende lakteche gi yudo tek thoro hinyo jopiny ma koro migawo mar thieth e kaunti ni katiyo kanyakla kod riwruoge mamoko koro kedogo. Suba North en kama semi-arid, en kama beto tuo. Koro tuoche nitie mang'eny mabiro nikech lack of safe waterbed. Experts nitie matin ahinya Mbita waka kata Suba North waka. Mon thagore kabisa. Kata ka gituo to gine ma pod gitedo, gine ma gidhi e chiro, mondo nyithindo oyud gik ma gichamo. To ka ng'iyo gi kaka dokta taneno ka gituo kabisa. Riwruoge ma kamago katiyo machini kod migawo mar thieth e kaunti ni kaka yor reso jopiny e kor gwenge mayudo pek kaluwore kod tuoche ma kamago koro chako chenro machiwo thieth nono maonge chudo ne jopiny e kor gwenge ma Suba North. Chenro no madhi kaunti Halia Beach geto dho wedhe kaachiel kod kor gwenge ma jopiny yudo pek e weche mag thieth. Wagombo ni jothurwa oyud thieth sana e tuochego ma samoro kwadhi e osiptende ma kuondegi to koro waonge gi dakteche molony manyalo konyowa fwenyo tuochego to gimiyowa prescription makare. Wan e gwenge ma Mbita kaendi kuom juma achiel ka dakteche moya oko gidhi to giweyowa not only ka githiedho jowa to giweyowa bende gi knowledge ma enhance kaka wabiro bedo kwa handle cases machalo magibiro konyo wafwenyo kawuono. Kuneno walonch nyaka clinic ma wadhi bedo ka waneno jotuo ka wasetieko camp. Koro warwako jotuo te mantiere Homa Bay County ng'ata manigi weche mag nyodo. Mane gima clinic wadhi specify, lakini camp ma watimo kawuono en general camp, wathiedho tuoche duto. En chenro ma bende nyondo kanyakla nyaka jotelo manitie kor gwenge ma koro jiwo jopiny mondo ti kod thuolo ma kamano mondo giyud konyruok e tuoche mosebedo ka chandogi. Ka wasebiro e health camp to wanyis tuoche machandowa. Gine ma ging'eyo gimomiyo gino timore wan wakia. Koro mi adwa ni openness obedi. Ariyo, agombo ni mondo wa mobilize jopiny omed biro mang'eny. Gibiro kae to gibudha. Chieng' machielo ka wakwayo gi ok ginyal biro nikech gineno ni gibiro ketho sa. Halia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kwadok Migori, kaunti ya Migori oyangi ni en achiel kuom counties mantiere kod